Oyawore Nyakoramogi kendo machiegni nonro mar Oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 2 dwe mar ariyo higa mar 2021. Makelo nonro mar Oboke en an Chris Owino. Wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e oboke mar The Standard en ni Nyachae, privilege, power and influence. Thor mar wach oboke mar The Standard lose e tho mar jatend migawo machon madito e piny owacho mar ker machon mokwongo ma pacho kae Mzee Jomo Kenyatta kaachiel kod Daniel Toroitich arap Moi. Simeon Nyachae ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Jatend migawo machon e piny owacho mar ker mokwongo ma pacho kae Mzee Jomo Kenyatta kaachiel kod piny owacho mar ker mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi. Simeon Nyachae ne ong'ielo rengo. Simeon Nyachae en achiel kuom jotend migepe mane kod mbi mokalo e piny owacho mar Daniel Toroitich arap Moi, kendo ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro e kar od thieth ma Nairobi Hospital ka en kod higni 89. Mano e thor mar wach e it oboke mar The Standard. Tho mar jatend migawo kendo jaod bura machon ma Nyaribari Chache Simeon Nyachae mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro e kar od thieth ma Nairobi Hospital kama osebedo ka oyude thieth. Nyachae en jatend migawo mane en kod mbi mokalo e piny owacho mar ker machon Daniel Toroitich arap Moi kaachiel kod piny owacho mar ker mokwongo Mzee Jomo Kenyatta. Iwacho ni en jatelo mane owuok e anyuola mane oluor kabisa kaluwore ni wuon gi ne en achiel kuom ogulmama e piny owacho maduong' mar jowagunda e pacho kae. Mano e thor mar wach e it oboke mar The Standard. Simeon Nyachae, jatend migawo machon kaachiel kod jaod bura ma Nyaribari Chache ne ong'ielo rengo. Nyasaye oket chunye kama okwe. Mano dhi nyaka it oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek kama loso mana e wi ngima mar Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache kaachiel kod jatend migawo e piny owacho mar Mzee Jomo Kenyatta kaachiel kod ker machon Daniel Toroitich arap Moi nyaka e piny owacho mar Mwai Kibaki. Iwacho ni Nyachae ne en jatelo ma jaratiro, jatelo ma kod msimamo, onyalo wacho ni astute leader kod independent leader. En jatelo mane ok dhi koni gi koni, en jatelo mane kod chung' mare motegno kendo ne ohero adiera, kendo iwacho jok manotiyo kode e piny owacho wacho ni en jatelo mane ohero tije kendo ne tiyo tije maler maonge kod mibadhi moro amora. Mano ngima mar jaod bura machon ma Nyaribari Chache kendo jatend migawo machon ma pacho kae Simeon Nyachae mane ong'ielo rengo odhiambo ma kawuono e kar od thieth ma Nairobi Hospital e boma maduong' ma Nairobi kama ne oyude thieth. It oboke mar ang'wen loso e gigo mane otudo Simeon Nyachae kod jotend pacho ma pacho kae. Iwacho ni Simeon Nyachae ne en kod osiep motegno kod ker duto ma pacho kae, mano ker mokwongo Mzee Jomo Kenyatta, ker mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi kaachiel kod ker mar adek Mwai Kibaki. Iwacho ni Simeon Nyachae ne en kod osiep kod jotelo gi duto, ker duto ma pacho kae mane otiyo e bwoye ne en osiepe gi bagita gi del. Ne en osiep Mzee Jomo Kenyatta, ne obedo osiep Daniel Toroitich arap Moi kendo ne en osiep Mwai Kibaki. Koro iwacho ni Simeon Nyachae ne en kod osiep kod ker duto ma pacho kae mopogore kod ker Uhuru Kenyatta mane ok otiyo e bwoye. It oboke mar abich loso e wi tho mar Simeon Nyachae kama jotelo mopogore opogore pacho kae dhi nyime kod ywago Simeon Nyachae ka jatelo mane ochiwore mar tiyo ne piny owacho ma pacho kae. Jatend piny owacho ma pacho kae Uhuru Kenyatta, Ogai ma ODM Raila Odinga, ker machon Mwai Kibaki kaachiel kod jalup ker William Ruto ne otelo ne jotelo ma pacho kae e ywago Simeon Nyachae. It oboke mar auchiel loso e gigo mane Simeon Nyachae okaloe bang' retire e weche mag siasa. Inyalo paro Simeon Nyachae ne oritaya higa mar 2007 e weche mag siasa bang' kane oyombe e yiero mar od bura ma Nyaribari Chache.
Iwacho ni bang' kane osewuok e weche mag siasa, Simeon Nyachae ne odok e weche mag ohala kama ne en nogoyo ohala e pacho kae kaachiel kod pinje ma oko. Ito Oboke mar 8 pod loso mana e ngima mar Simeon Nyachae kama gilose ka giwacho ni en jatelo mane en kod chung' motegno e weche mane oneno ni ber kode, kendo iwacho ni mae emonomiyo ne nohere kod moko kuom jotend pacho ma pacho kae kata ker ma pacho kae nikech ne en jatelo mane ni kod chung' mongirore. Ito Oboke mar 10 lweny ne omuocho odiochieng' manyoro e kinde yiko mar wuon jalup gavana ma Kisii Joash Mangi, e kinde ma jaod bura ma Dagoretti Simbarati nyoro gore adhong' kod jaod bura ma South Mugirango mano Silvanus Osoro, bang' ka Simbarati nyoro wacho ni jalup ker ma pacho kae William Ruto osebedo ka dok ne jomibadhi e pacho kae, kendo jotelo ma otenore kod gin jomibadhi ma sipuap e pacho kae. Gino ne ok omoro jaod bura ma South Mugirango ma en osiep jalup ker William Ruto, kendo ne gichwadore adhong' e mbele jalup ker William Ruto kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ito Oboke mar 11 loso ewi jalup Chief Justice ma pacho kae Philomena Mwilu kama odiochieng' manyoro High Court nyoro ochungo kes mane tame donjo e apisi ka jalup Chief Justice ma pacho kae kaachiel kod bedo jakom mar Judicial Service Commission. Odiochieng' manyoro High Court ne omiye thuolo mar dhi nyime kod bedo jalup Chief Justice ma pacho kae kaachiel kod bedo jakom mar Judicial Service Commission nyaka kes mane ochunge e donjo e apisi mare ibiro winj kuom thuolo mabiro. Ito Oboke no bende jotelo mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi dhi nyime kod twak mar loso duond od bura achiel margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e counties kaachiel kod oboke mambalang' mar weche mag somo nyaka weche mag ohala. Kawuono oboke ni pek mokalo nikech oting'o weche mag ohala mathoth. Tok oboke mar The Standard pod loso mana ewi contract mar captain mar FC Barcelona Lionel Messi. Captain mar Barcelona miwacho ni dhi chuo ke contract manyien mar higni 4 ma nengone en omenda maromo bilion 74 omenda mar piny Kenya. Eni Lionel Messi kochuo koke contract manyien kod FC Barcelona to idhi chule omenda maromo bilion 74 omenda mag piny Kenya. Mano omenda ma oloyo pesa duto ma imiyo migepe ma pacho kae achiel kachiel, nikech migawo maduong' ma pacho kae nyalo na chamo omenda maromo bilion 50, lakini Lionel Messi to kochuo koke contract manyien kod FC Barcelona to idhi miye omenda maromo bilion 74. Mano weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach oboke mar Daily Nation be poloso mana e tho mar jaod bura machon ma Nyari Bari Chache kendo jatend migawo machon ma pacho kae Simeon Nyachae mane ong'ielo rengo odhiambo manyoro e kar od thieth mar Nairobi Hospital kama osebedo ka odhi nyime kod yudo thieth. Simeon Nyachae en achiel kuom jotend migepe madito manene piny owacho mar Mzee Jomo Kenyatta kaachiel kod piny owacho mar Daniel Toroitich Arap Moi, kendo bende ne otiyo e bwo ker machon ma pacho kae Mwai Kibaki. Iwacho ni en jatelo mane omi luor mokalo e pacho kae kaachiel kod e dhood oganda jo Abagusi, kendo ne en ja ohala maratipo e pacho kae. Mano e thor mar wach e ito oboke mar Daily Nation. Tho mar jatend migawo machon kod jaod bura machon ma Nyari Bari Chache Simeon Nyachae mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro e kar od thieth ma Nairobi Hospital. Ito oboke mar 4 nyaka 5 pod loso mana e tho mar
Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache kaachiel kod jatend oganda jo Abagusi kendo jatend migawo machon ma pacho kae miwacho ni en kod teko mokalo e piny owacho mar ker machon Daniel Toroitich Arap Moi kaachiel kod piny owacho mar ker mokwongo ma pacho kae Mzee Jomo Kenyatta. Kendo jotelo mopogore opogore nyo oro ote magi mag kuyo kod lit ne anyuola mar Simeon Nyachae. Ne otelnegi kod ker ma pacho kae Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga, ker machon Mwai Kibaki, jalup ker William Ruto, jatend migawo mar arita kwe ma pacho kae Fred Matiang'i e kind mamoko moko kuom jotelo mane oro ote magi mag lit kod kuyo kaluwore kod tho mar Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache. It oboke mar auchiel en ni jood bura ma pacho kae chano loso chike madhi kedo kod wach mar hustler narrative mosebedo kae ichwalo kod jalup ker ma pacho kae William Ruto. It oboke mar abiriyo, jood bura Simba Arati kaachiel kod Silvanus Osoro nyoro gore adhong' e kinde iko mar wuon jalup gavana ma Kisii Joash Mangi, e kinde ma Simba Arati nyoro seyo mokalo jalup ker William Ruto kuom tenore kod jood bura ma jomibadhi e pacho kae. It oboke mar aboro en ni ker Uhuru Kenyatta nyoro tieko limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Kenya masawa kama ne otelo ne chenro mar yawo chenro mopogore opogore mag dongruok e gwenge ma Kenya ma masawa. It oboke no bende jatend migawo machon mar chike ma pacho kae Martha Karua kaachiel kod osiep machon mar ogai mar ODM Raila Odinga David Ndii kaachiel kod Jerotich Sei mag osiepe ogai mar ODM Raila Odinga machon nyoro wacho ni gidhi kwedo report mar BBI kendo gidhi telo ne campaigns mag kwedo report mar BBI e pacho kae. It oboke mar 10 nyaka 11 loso ewi gowi ma Kenya nikodo gowi maromo Sh7.2 mano nyiso ni piny Kenya nikod gowi maromo bilion 2 odiochieng' ko odiochieng'. It oboke mar 12 loso ewi gowi ma piny Kenya nikodo maromo Sh7 kendo iwacho ni gowi ma kama dhi nyuolore nyadiriyo kochopo higa mar 2030. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi chik mane High Court kata doho mamalo ogolo odiochieng' manyoro manye omiyo thuolo jalup Chief Justice ma pacho kae Philomena Mwilu mondo dhi nyime kod bedo jalup Chief Justice ma pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni the man who baked wealth in silence. Jatelo kendo jago mane oloso mwandu mar tipo e yo ma aling' kendo nok ohero nyiso mwandu mage ne oganda ma pacho kae mano Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache. Iwacho ni en jago ohala mar tipo e pacho kae, kata kamano thoth oganda ma pacho kae ne ok ong'eyo mwandu mage nikech ne ok ohero nyiso mwandu mage ne oganda ma pacho kae. Simeon Nyachae ne ong'ielo rengo odhiambo manyoro. It oboke mar 2 lose ewi lweny mane omuoch e kind Simba Arati kaachiel kod Silvanus Osoro odiochieng' manyoro. It oboke mar 4 nyaka 5 lose ewi ngima mar Simeon Nyachae, jaod bura machon ma Nyaribari Chache miwacho ni en ja ohala mar tipo e pacho kae, kata kamano thoth oganda ma pacho kae ne ok ong'eyo mwandu mage. It oboke mar 6 pod loso mana ewi ngima mar Simeon Nyachae kaka jatend oganda jo Abagusi e pacho kae. It oboke mar 7 en ni ogai mar ODM kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta nikod geno ni counties 28 ma pacho kae dhi puodho bill mar BBI. It oboke mar 8 en ni jotelo motenore kod jalup ker William Ruto wacho ni romo mane ker Uhuru Kenyatta otimo kod jotelo mopogore opogore e Kenya madiere ne en romo ma ok dhi nyago olemo e dwaro mare mar riwo oganda jo Kikuyu e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Mano bende makelo giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.